TV. En mor manade odno ka miyo ne ochako penj mar KCPE nyare rodot mar KCPE to okadho penj. Bang' thuolo mar higni 39 penj mar klas 8 midendo ni KCPE mosebedi kitime pacho kaendi koro chopo e giko. Bang' jopuonjre moheo 1.4 manotimo penj higani yudo duoko magi. Ka Sharon Ong'aw miyowa historia mar kaka penj ma kamano osebedo. Lai mar somo mar 844 ne ochuogi higa mar 1985. Tok penj mar CPE nolok nyinge nyaka KCPE. E higa nogono, emane lot mag jopuonjre mokwongo mag KCPE ne otime penj. Since 1985, 39 cohorts have sat the KCPE examination, with 2 major reviews being made on the assessment tools and the awarding criteria. The KCPE examination has been offered to over 26 million candidates in the last 39 years. Lai mar somo mar 844 nokaw kar lai mar somo mananitiere mar 743 mane osebedo katiyo nyaka ne piny Kenya yud loch kowuok e lwet wagunda e higa mar 1963. Lai mar 844 ne okete tim mar kelo lokruok ne jopuonjre ahinya to mar tiegogi mar kalo penj mar timo tiegruok mana gidwaro. Chakre higa mar 1985 nyaka sani, jopuonjre moheo 26,000,000 osetimo penj makamano. Penj mokwongo mar KCPE e higa mar 1985 notim gi kwan jopuonjre 330,370. Medruok mag jopuonjre osebedo kaneno e kind thuolo mar higni go duto nyaka kwan moheo 1.4 manotimo penj higane. E kind thuolo mar higni go duto, ka jopuonjre osebedo katimo penj 5, japuonjre moseyudo max mamalo moloyo ewi max 500 ne en Marita Nyakundi, mane oyudo max 482 e higa mar 2003. E kinde ma KCPE osebed kitimo, lokruoge mathoth oseneno. E higa mar 2005 nyaka higa mar 2008, penj makamago bende ne ochako chiw ne oganda mag pinje maoko. From the year 2005 to 2008, KCPE was offered to South Sudan nationals of the Kaunda Mountains region. In total, 103,000 non-citizens have been certified after sitting the KCPE examination. Lokruok machielo maduong' ne oneno e higa mar 2015 bang' duol mochung' ne penj NEC nothicho oko chenro mar lando nyinge jopuonjre gi skunde motimo maber e penj. E seche mane chiwo duoko, jopuonj mosebedo kanono penj mar KCPE kuom thuolo malach bende ne odhial. We will award, Minister, these 3 long-serving examiners of the KCPE who have served in the marking of examinations for more than 30 years. Please clap for them. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu bende notiyo gi thuolo mar pako jotend migepe mokalo e migao mar somo. A candidate who sat the KCPE examination in 1985 at the age of 14 is now aged 53 years old. So like withdraw Aringo, who released the first KCPE examination results, I also feel privileged to be the one at the apex of the transition point from the KCPE examination to the Kenya Primary School examination assessment, which has been conducted in 2023 for only the 2nd year. The 4 presidents of Kenya, whose governments steered the implementation of the KCPE examinations and equipped schools successfully to ensure quality products came out of our standard 8 national examinations. Ne wayudo thuolo mar loso gi moko kuom jopuonje mosebedo kanono penj mar KCPE kuom thuolo malach. Asebedo ka ponyo English, asebedo ka mark composition for a long time, since 1995. Koro marking yosamia bedo gi, at least I have that antere gi mijingo mar ponjo English. Osamia bedo gi nyithindo mana ponjo, nitiere moko moseyudo 99, nitiere moko moseyudo 98 nikech experience masebedo ga kuom marking composition. Aseponjo e school mar jogo mokwinji kuom higni 33 since 1989 nyaka sani. To wachako mako papers mag nyithindo mokwinji English composition
2008 nyaka sani, to KSL nochakore 2010 nyaka sani. To gima nyalo wacho mar English ne imakowa gi rumbi mar jogo mawinjo. To ka wan e rumbi to kwanyal nitiere weche ma tek mondo wapogi. Chako nono higa mar 1998. To aseneno ka nitie improvement mang'eny. Sana sana e Kiswahili ka osebedo ga matek chien kanyo na nyithiwa mantie Luo. Negineno ni Kiswahili tek. To igni maseneno kaneno taneno ka nyithindwa go biro malo. Lai mar penj mar 844 ne oketo maino e kalo penj, kano oketo jopuonjre gi piem. E kinde ma pasia mar lai mar penj mar 844 rumo, lai manyien mar 2-6-6-3 bende osechak kete tim. Jopuonjre biro bedo katimo penj maduong' e skunde mag primar e grade 6, penj midendo kaka KCPE. Penj mokwongo mag KCPE